diere okawo ngimane owuon tok chikore olalo manyali kendo lutore na mataro ma India. Kalure kod joneno ne ochikore kar saa 1 mar okinyi ma otho kanyo bang' ka ringre ne olwar e achiel kuom sirni motegno mar olalono kane pok oywere nyaka ei pi. Kweth mar jokedo kod masira ma apoya ne ochopo kendo golo ringre e pi. Lipode mag jogo makawo ngimagi e olalo manyali osebedo ka medore, gino ma itudo kod dang'ni mar paro gi ngima ma medo ridore. Ringre ne otere kar kano ringre ma Coast General Hospital seche ma apisas mag obila timo nonro mar yango nonro mare to kod gima ne omiyo okawo okang' mar kawo ngimane. Maisha challenges ziko, kila mtu anapambana na challenges, lazima tupambane na maisha. Challenges zipo, shida, kila mtu ana shida zake, lakini we must know how to control ourselves, unaona? Shida ziko nyingi, kila mtu ana matatizo. Hakuna siku na matatizo. Unaona, hata wengine in fact, wengine wanatoa pengine hata mapenzi pengine.